timo apedha e gwengego. Minor jatend piny Rachel Ruto kwayo oganda mondo kik juang joma pod kech kayo kata bedo ni koth osechako chwe. Mama Rachel ogolo kwayo makamae kinde mane oyango chiemb kony ma itero e kaontis 4 kawuono. Komachielo jodak moko ma Turkana orwako chiemb kony. Ripota marwa Viola Alando emane oloso liponni. Minor jatend piny Kenya Rachel Ruto kawuono yango chenro ma chwalo chiemb kony e kaontis 4 ma pod kale midhiero mar kech. Olero ni kaontis 4 mag Garissa, Samburu, Baringo kod Laikipia biro yudo loche 30 mag chiemo mibiro pogino jodak e kaontis go. Chenro mar pogo chiemo ibiro ta kod riwruok mar Red Cross. You have come together, not just working alone, but coming with all the partners that have put food together today to take food to 9 different counties of Garissa, 4 trucks, Samburu, 2 trucks, Baringo, 2 trucks, Laikipia, 2 trucks, Baringo, Samburu, 1 each, and Laikipia, 1 truck, and Garissa, 1. Kony makamano omuonyo omenda maromo shillings million 30. Mama Rachel puoyo riwruoge duto mane ochwalo kony ne jodak mangaji oluoro ka omedo jiwo jopiny mondo med konyo joma kalo midhiero mar kech. I want to thank Rotary Club of Parklands and the Sunrise Workers Club led by Dr. Razik Kantaria for your contemporary commitment to help Kenyans faced by famine. And I want to thank all the partners. Bende olero ni migao mar pur kachiel gi piny owacho nigi chenro maneno ni puothe manie gwenge mag counties go oiki kendo kom kodhi kod mbolea mikeyo gi piny owacho nyayo keyo mag cham. We have the Ministry of Agriculture and of course the government working to revive farming lands like Galana Kulalu, Tarda and Bura, so that we don't have to depend on rain-fed agriculture, so that we can grow food there and be able to distribute to the other parts of the country. Komachielo kweth ma jo Samario mang'won ochwalo kony ma chiemo ne jodak ma Loturere e kaunti ma Turkana kama oro osegoyo tach kuom kinde malach. Jodak orwako chiemb kony kod mor kane opogi oganda kod oduma e kind chiemo mamoko. Sisi tumechiba leo. Tunasema Mungu asante. Asante Mungu wetu. Ile ulileta mtu yako napatia sisi chakula leo hii. Target yetu ya kwanza siku ya leo ni kuwafikia wamama wajane, wamama wazee na watoto ambao hawana wazazi, kuwaletea chakula. Kaunti ma Turkana en achiel kuom counties ma osebedo kakale midhiero mar kech kaluwore gi oro ma osebetie. Ramogi gi kanyo wadoni oywe matin kata kamano ka waduogo wabiro duogo koda laktar